Jatend piny Kenya William Ruto osingo mar medo tego duond bura mar ODM kata bang' tho mar ogai margi Raila Amolo Odinga koyango ni ODM nyaka losi kata bedi e sirikal bang' yiero mag 2027. Rajafo mar Joyce Oduor lero Ruto bende oyango kokalo lalruok mathoth mano bedo godo kod mosendo Raila Amolo Odinga. Nitiere chenro mag dongruok mopogore opogore moriwo gedo mar dag stima e kaunti ma Siaya kod bero chal mag apeyni ma Thurkae. Koloso e kinde nyasi mar kopo mogik mar Prime Minister machon ma pachoka e alap mar mbalariany ma Just e sub-county ma Bondo e kaunti ma Siaya, jatend piny Kenya William Ruto oyango ni sirikal mare biro dhi mbele kod tiyo machiegni kod duond bura mar ODM kaka okang' mar chiwo luor ne mosenindo Raila Odinga kod rito ling'any mar Raila mar piny Kenya bedo kod duond buche mathoth mag siasa. Mimi nataka niwahakikishie wana ODM kulingana na matakwa ya baba, because Baba believed in political parties. He built the largest political party, ODM. I want to tell you, we will respect ODM. We will support you to hold ODM together. ODM must be strong as we go to 2027, because that is the way we are going to have a strong government. Kaluore kod osiep makare ma duond bura mar ODM osebedo godo kod sirikal mar William Ruto, osiep mane olos kod mosenindo Raila Odinga. Ruto bende oyango ni duond bura mar ODM nyaka bed e sirikal ma ibiro los tok yiero ma higa mar 2027, ka bende ochiwo siem ne jogo manigi paro mar pogo duond bura mar ODM. Kwa hivyo wana ODM, ile kitu mimi nataka niwahakikishie, kwa mapenzi ya Mungu, ODM will either form the next government or be part of the next government. Ile kitu siwezi kukubali. Ile kitu kwa heshima ya huyu shujaa wetu, ile kitu siwezi kukubali. Na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie. Ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana. Kogolo neno mare e kinde nyasi no mar kopo mogik mar Raila, Ruto yuago Raila kaka jal mane oketo piny Kenya mbele, kendo ne en gi leka mar dongo uchumi mar piny Kenya mondo chope rang'iny mar pinje ma odongore. Raila was very concerned about our country and the state of our development. The last 3 months, we sat together and we agreed with Raila. And I want to say here in front of his body, we agreed with him that we must do whatever it takes to get Kenya out of this third world status and move it to the first world. Ruto medo ni kokalo e poro wach kod Raila Odinga ka achiel kod joket mwandu mawuok e pinje maoko negisechako chenro mar kelo dongruok e pachoka kod gero dag sitima mar nuclear e kaunti ma Siaya. Kino came here almost a month ago for us to agree on the plan that is going to get Kenya out of this mess. Nyinyi mnajua hapa Siaya sasa iko mpango ya nuclear energy, kwa sababu Raila alisema hatuwezi kuwa ni nchi ambayo tunaweza kusonga mbele if we do not have enough energy. And Raila proposed that we should at least generate another 10,000 megawatts. Let me say this because there is no other moment for me to say this when he is here with us. Bende wacho ni kokalo e lalruok makinde ka kinde kod mosenindo Raila Odinga ne giwinjore mar medo gero ndach okolo mondo chop nyaka Malaba ka achiel kod gero paundeke manyien e pachoka. The same Honorable Raila Odinga agreed with me that we must extend the SGR from Naivasha through Siaya here to Malaba. He also agreed with me that we must extend a dual carriageway from Rironi through Nakuru, through Eldoret to Malaba, and also through Kericho to Kisumu to Malaba.
And we agreed with him on how we are going to build a new airport and how we are going to expand our infrastructure. Haya ni mambo niseme mbele yenu, the late akiwa hapa. Jatend piny William Ruto osingo mar medo tudore kod jatend piny mar ang'wen Uhuru Kenyatta maneno ni lek mar Raila Odinga mar kelo dongruok e pachoka okogore Luanda kata bang' tho mare. Joyce Oduora, Ramogi TV.